mayude pesa. Do I feel it? You can't feel when you don't have. Erokamano CPA Zaki Masira. CPA Evans Ogutu, wachni mogik ka watieko thuolo marwa ema ndoko rumo mana mapiyo piyo. Erokamano ahinya an wachna mogik ni wagone jo Kenya National Bureau of Statistics erokamano kuom survey mar data magitimo. Next time ka gitime giduoke pages piny giduoke sani ne en pages 570 gi wiye mondo mi summarize mitieke ok ber. But most importantly en ni gima tiyo makata pok otimne survey tineno ka tiyo. Omiyo nitiere gik moko makatimore kata sani ka stima nitie to nitie ibro mana notice ma koro nolal cha. Nitie sectors moko motimo maber to ne gitimo maber kata ne pok otim survey. In fact kane ng'ato nyisi ni construction sector odhi malo ne ineno ka ji mang'eny nie sectors no jo lwedo nie kuro jo plumbers and things like that mago sectors mane tiyo. Nitie sector mane ok ti makata tim mana survey manyiso ni gimonya kwarele ni survey gi real life seche moko bedo ga mopogore. Most importantly wada wacho ni sirikal ni na yore ariyo ka tieko kodo. Mokwongo gi avoid crowding out. Gik moko ni gidwa keto teko gi mang'eny ni gidwa borrow money from domestic market. Gibro mono jowa matindo matimo ohala gi kata yudo hola bedo matek. Mar ariyo gi ketane in terms of debt servicing gi balance the two gi ng'iyane yore ma ginyalo chulo gope as they are kata kobedo mane gitimo project execution mag development mondo gi debt distress mane obedo anchored gi World Bank. Koro an adwa mana wacho ni inflation be no say hit at 5.6%. Money is very important mondo mi oganda wa ong'i and sirikal should take measures nikech nitiere pressure madhi bede e shilling marwa. Koro ma wacho gi sani but at the end of it wawacho ni sirikal owachi mare wan kaka jopiny wabiro medo timo nonro wabiro timo audit mondo wang'e gigi ka gimoro ok dhi maber wacha erokamano ahinya CPA Evans Ogutu jalony weche mag uchumi kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa e twak ka intiere studio mar ka intiere county ma Migori okinyi maka